Twayurgi maber, hallelujah. Wafuane Nyasachwani. Omiyo Nyasaye janguono. Nikati jaricho timiele. Kokimeno miele maber. Kendo jaricho to kamiele to ngiyo kabak ne bende dhi maber, hallelujah. Nikech ogoni siboi. Ing'eni ok inyal tho miela kama Nyasaye nitie. Kineno ng'ama miela kicha to chikore, tiende miend jachien. Kech liend roho nitie, hallelujah. Kata sani danga keti biro gi diel achiel, dangi ne yu yawa. To ka wacho ni chungi pam ne Nyasaye, omoke kom ti, hallelujah. Kech no segore. Nyasaye ber. Seche duto wafuane Nyasachwani. Wan duto mapod wangima, wang'imre di polo male dalawa, piny ni waonge. Omiyo wuoth gi chir king'eni piny ni onge. Moni los dala malo mondo midhiye. Jowetena, kakoro sanyo iwacho ni ok awuo gi ng'ane. Samoro no ok awuo gi Joje. Jojo di dala malo nitiere udi mang'eny omiye ki. Ni ka ng'ato biro tang'ne ni isieko ng'ama ok iwuogo. Idwa timo nang'o, koth bende biro. Jowede wa koth biro. Joji no kiwuogo kata jojo telo modhi ot maber. In kokisieko. Gayanji moko mani duro matek ka. Idhi kwang'a. Kori wacho ni noskini gi nyawadu ka pod ngima. Mondi chiemoro ka wuotho chopo tibed maler. Emomiyo nyiswa ni joma luonga ni ruoth ok ema nodonji, to mana joma otimo dwaro mar Nyasaye. Dwaro mar Nyasaye chal nade? Ni nyaka ibed ng'ama obolore. Nyaka ibed ng'ama jahera gi gik machal kamago. Omiyo samoro chunya bedo malit. Kata ka dhi mochari aneno ka ji onindo duge. Yudo ka Tamogan gini bende ogawre kanyo. Samoro ini ywak ne Tamogan ni wadu Oumai, koro dhi kawe mochari, hallelujah. Hayudo ka gik moko mwaywage doge ogangore mochari. Tamogan ogangore kanyo. Ito ni ywak midhielie. Ywak midhero. Ywak manutio lodore kalamo Nyasaye. Dhi kaw gi chogi durore. Tamogan odurore mamoko sa e gunia. Famne Nyasaye. Samoro ni ywak dideri ne hotpot. E chogin kanyo. Gintiere. Oelu wigi. Dako ikaw. Kora mi wach maber. Mone gikaw. Mono mi beda. Ka injachira. Hallelujah. Nyasaye ber. Seche duto. Ni wachi Yesu ema kelo ngima. Kionge Yesu to kwe onge. Kikaw jawar to ingi kwe. Katine makage gangore kanyo to wachi ni wuod ngima magita na weyo. Katine kacha nade magita na weyo. Oyudo mana yewuoyi mo kata ne hotpot mar ng'ato to ok chul. Owacho ni Yesu ruoth erokamano. Dak ifuayo. Oyudo mana mon mane Nyasaye oseluongo. Makata oyudo kata Tamogan ogaro machal nade. To wacho ni ruoth to mana weyo. Ine jal mawuoyo kuome, hallelujah. Ang'o pod chandi ka pod ngima. Ma piny pod ngima Nyasaye ni tiyo piny gi Tamogan ma 250. Idhi mar 5,000. Idhi mar 7,000. Tigi ke 9,000. Kori rami, hallelujah. Kar manyo ruoth Nyasaye ka kinde pod nitie minyalo yude go. Maisa pokode. Inyalo lokori kata sama wuoyeni. Chimoni wati dhako moro nonyisa ni alokra. Ni kati lokori sani. Joma nalokore ko gwen pok ne chalre, hallelujah. Dong dangi lokre odiochieng' ma kawuono. Mondo chiemoro itime neno. Kama mon wetu time neno. Kama chuo bende time neno. Ni ngima polo romo dinda. Hallelujah. Nyasaye ber. Seche duto. To be wachandi. Kidhi mochari neno ka jomoko nindo ku. Bise penyori ni ate chiemoro nana nind kanye. Kosi niwe ni bro nindo kama ber. Samidhi kanyo yier kama ibro ninde. Iwa ni dhano chal nono mane jayalo wacho. Enang'o machando chunyi. Maka weche tek tu ine saruya. Mong'e longo kendo tieko. Tonge ng'ama nosike pinyni. Wach Nyasaye. Ling'ur matin mondo apar gima Sanjilo puonjowa kit ngimawa.
Koro waduto wa malo kendo waparo yiewa kowacho ni ayie Nyasaye wuon manyalo gik moko duto, chwech polo gi piny, Jesus Kristus wuodi ma midendore Ruodhwa, mano ma kichne kuom chuny matakatifu, Bikira Maria ema nonyuole, mano sande kuom Pontius Pilatus, mano gure msalaba, mano tho, mano ike, mano rilimo, chieng' mar adek nodwe kuom tho, obedo e polo, obedo loro mar korachwich ma Nyasaye wuon manyalo gik moko duto, kama noae koduogo yalo joma ngima gi joma otho. Ayie chuny matakatifu, Eklesia ma Katholik matakatifu, riwruok mar jotakatifu, golo wa marichowa, chier mar ringruok, ngima ma ok rum. Koro en seche mag limb jokristos. Wabiro kwayo jogi mondo sud mbele mondo walim kakla. Jayuth achiel, jakwaya achiel, CW achiel, to gi catechist achiel. Jo-Legion be kantie be ng'at achiel, apani jogo oromo gisong mbele mondo walemu kanyakla. Awuono Nyasachwa, in ng'ama kare chutho, kendo ji duto mogeno kuomi giyudo ngima. Yie mondo ilembwani e nyasi maler mwasomone wuodi George, obed nyasino mayawne kuom weche duto ma samoro nyalo geng'one. Yie mondo ipare kendo ibed jachwechne. Yie lemwa Ruoth. Wasegoni erokamano Nyasaye manyalo gik moko duto. Daudi kanofwenyo ni ok onyal, to nowacho ni masira ma an go ni ber mondo abed e lwet Ruoth Nyasaye. Omiyo waketo dalani e lweti ya Nyasach polo gi piny. Parie familia moyudo buok kama wuonwa. Ang'o ma dipogwa gi hera mari, dobed tho koso dobed wach manade. Omiyo wachungi di dalani Nyasachwa ni mondo ibed jahocho makende. Wakwai ni mondo ibed japuonj makende. Mondo imiye nyithindi to molo familia ni chuny man gi chiro sechegi, mondo ging'e ni in ma intie, in ema inyalo kendo in ema itimo gimidwaro e sama idwaro. Iyie lemwa e Ruoth. Wuoro maler, eri wachokore dier wang'i odiochieng' masani Nyasachwa. Somo loyo Ruodha ing'e gino mokelowa ka Nyasach polo koda piny. Niwacho ni tho ok en rwenyo Baba, to en chako ngima manyien mosiko manyaka chieng'. Omiyo wan gi yie ni owadwa ok olal Nyasaye, to chako ngima manyien gi Kristo. Otelonwa Jehova mondo omaknwa kar dak. Omiyo kik waywagi ka jogo maonge geno, to waywag kwang'eno owadwa George odhi e dalano maler Nyasaye. Moloyo igwedh jokwaya duto Nyasaye. Amoro amora ma gintie Nyasachwa, ing'eyo ni gisebedo ka gitiyoni. Ta chenro maber Jehova nyaka wang' norum, to nyinge mana wanami duong'. Iyie lemwa Ruoth. Nyasaye manyalo gik moko duto, Nyasaye ma jachwech polo gi piny, Nyasaye manochwe dhano ka kite, Nyasaye manoketowa e piny ka bonyisowa adiera e bugi maler, ni ka watamre lami to kite chieng' no lami. Abiro e die dala ni Nyasaye dala mar chalre, ka chandruok emokelowa lal mar George, achiel kuom nyithindi, achiel kuom 10 Nyasaye manikele die dala ni. Akwayi Ruoth manyalo gik moko duto, ni kakisetimo no, itimo ni mondo bedwa ranyisi jogo ma pod ni e piny ka, ni nyisowa ni gik mabeyo inyiso mana jogo mobolore, kendo jogo man piny, to jogo ma osomo kendo mong'eyo Nyasaye tipando ni weche machalo kama. Koro wakwayi Nyasaye manyalo gik moko duto, ni die dala ni nitie jomosomo gi joma gin jajiya madi nyisgi e wechegi, mondo ging'e ni ma e ngas ma ng'ato ka ng'ato luwo, kata dobed ng'ama osomo, kata dobed ng'ato nono,
mobol rabola. Koro ruoth akwayi ni die dalani idong'ie, to kata ka ji dhi Nyasaye ikel kwe die dalani. Mae kwayona e nying Yesu Kristus jawarwa madi yie lemo wa ruoth. Koro wariwo lembwa kwakalo kuom minwa Bikira Maria, kwawacho ni wapar Bikira Maria mohero ahinya ka nyaka nene pok nwawinjo ka nituono ng'ato maringo biro kuom, mondo irite, mokwayi, mondo ikonyi, ari mondo ikwane. Emo miya ageno kuomi, abiro iri, achung' nyimi ka kwero marichono. Amen Jesus. Kitwana mwakwayo mondo bija ing'woni. Nyasaye jaitwa kendo ng'ama miwa teko, miwa duto mwakwayi nikech Kristo nogo ruodhwa. Koro wabedo piny, en sa makende mar sadaka mar nyasi maler mar iko nyathi, en sadaka mar kanisa. Seche mag rambi biro chopo ma sadaka mar kanisa. Karibuni.
Ruoth wuono maler, oganda rikoro chokre klisia kanyakla gi dolo morgol chiemo maler mar mkati gi divai. Chiwo gi imarude Yesu Kristo sesekawo miloko ringe grebi, wan bende wagolo mich wan godo, wachiwo ni chunywa gi ringewa gi gimoko timbo duto. Yie mondo iriw kod chiwo mar Wuod Yesu Kristo e misa matakatifu ma koro jodolo golo e piny ngima. Kamano wakwayo nikech Kristo nogo Ruodhwa. Jowetewa, watimuru chuny mar Nyasaye wuono maber kwamor kendo kwagoni erokamano. Wawacho gi dwol achiel, wagoni erokamano Ruoth wuono maber. Ruoth wuono maber, nichweyo polo gi piny kod gik moko duto mantie, nibirito gi hera kod teko. In imiyowa gik moko duto makonyowa. Kamano wagoni erokamano gi mor maduong'. Wagoni erokamano Ruoth wuono maber. Ruoth wuono maber, kane pod wadhi oketho nitimo ng'wono ka ioro Wuodi ma ogolo richo kendo e tho komiyo ngimani. Wagoni erokamano Ruoth wuono maber. Ruoth wuono maber, wagoni erokamano ahinya kuom hawi duto migundego kanisani kama nitie nyaka chop giko piny. Wakwayi mondo imedo ngimani mogundho e sakramenti ma Wuodi osemiyowa. Wagoni erokamano Ruoth wuono maber. Ruoth wuono maber, manatimowa mondo wagokni erokamano kaka owinjore. Yie mondo irwak oganda duto iriwak klise duto mane polo kendo e piny, mondo wapak duong'ni mor maduong' kwawer maonge giko niya. Kaka wuona osepuonjwa, wuona me polo, nyingi oluor, lochni obi, dwarni otimre piny, kaka timore e polo, imiwa tinende, chiembwa pile pile, iwenwa marichowa, kaka waweyo ni joma timo marach, kik iterwa katem, kama rach. Wara Ruoth seche duto miwa kwe ndalowa wago kuom richo kendo ng'wononi. Isiro chandruok duto mondo wabed gi mor kwaito biro jawaro Yesu Kristo. Gi teko kendo gi duong' mosiko. Ruodha Yesu Kristo ma wacho jowetene niya, aweyi kwe mar amiyo kidwa winjo par mar yie mar Kristoni, miwa biro kwe kendo achiel kaka idwaro, in ng'ama ngima kendo maritowa higni mochwere. Jowada koro wafwauru kama wantiere, wafwan wi Nyasaye kinde ma korona ok wamosre, wafwa afwaya. Nyarombo Nyasaye igolo maricho mag piny,
Nyarombo Nyasaye igolo maricho mag piny. Nyarombo Nyasaye igolo maricho mag piny. Jowarwa chik to weche mane Yesu wacho ni ma bura mamiyo unu mondo uheru ng'ato gi nyawari kaka an awuon asero un osiepena kotimo gima chik unu mondo uheru wan bende jowetewa. Kristo chenwa kamano. Ngima Ruoth Yesu Kristus gi hera Nyasaye wuon obed kodwa ndalo duto, kendo wariwre wadhi gi kwe kwahero Ruoth Yesu kendo kwatiyone. Hap Nyasaye nyakalaga Wuoro gi Wuowi gi Chuny Mtakatifu molor kuom kendo miu hape. Wabed uru kwe, nyasi orumo. Erokamano ahinya. Wasetieko nyasi ma kawuono. Kapok aduoko gini e lwet jatabudho, daher mar go erokamano ne jokwaya, go erokamano ne jokristus duto te, to moloyo go erokamano ne jopuonj dini. E mbele wa kae, wan gi jopuonj dini, wan gi japuonj dini moor kod jadolo mondo bi ochung' e loye, kendo en jakom maduong' mar jopuonj dini, japuonj Joseph Chungi Fwa ni ji duto te. Machielo, wan gi japuonj dini bende mowuok St. John Rabur Masawa, mosemiyowa chiemb chuny maber, kendo ang'e ni kete kamikete, japuonj Ellen Chungi Fwa. Hallelujah. Amen. Machielo, wan gi japuonj mowuok e tung' piny kocha Nyagweno Lando Sub Paris, japuonj Christine, ma be nosomo wach Nyasaye ndi kendo ang'e ni winjo japuonj Chungi Fwa. Milele na milele. Machielo wan gi senior, japuonj senior catechist marwa, mosetiyo ndalo mang'eny, japuonj Lucas. Ang'e ni thoth ji man ka samoro ng'e japuonj Chungi Fwa. Wakwe kuom. Mogik wan gi japuonj matin mogik eiwa, ma bende rito sanduk kacha, japuonj Victor Chungi Fwa. Erokamano, wadhi piyo kamano nikech chik ma piny oketo nitie omiyo ok wadwa ketho sa. Ma koro wuoyo mang'eny ni en japuonj Pamela Kinyo Benjo, modak e dala ma pap ndege Kalanya Kanyango, to seche machalo kamagi atiyo St. Pascal Ruga kaka japuonj dini. Ero kamano. Erokamano kanisa maler. Watimo mos joka ma sama no miwa gi sirikal osekalo, kendo watimo makosa maduong' to wakwayo ng'uono. Kama wachope ni wang'eyo ni wan gi jotelo mag sirikal nika, wakwayo Brian Onyango mano nego som zoology bimbele ka Aruya. Ka Brian Onyango wan gi wendwa jok mane wi matin tiyo godo, bedu tiyari ka to wami jotendwa mag sirikal ubi wuo kodwa mondo wawinj gima giwacho. Koa kanyo josiasa be ang'e ni wan samoro wan gi josiasa wamene iye ka, wabiro luwo protocol no mondo waduok wach ne kanisa mara moja, to wadwa timo ng'owa water wuoyi matin kama oyueye. Brian Onyango. I'm going to read the eulogy of the late Honorable Omondi Ouma, aka Jacom. Early life. Honorable George Omondi Ouma, popularly known as Jacom, was born on 5th July 1992. He was the second born of the son and child to Mr. Peter Ouma Omolo, also known as Chalre, and the late Mama Elizabeth Akinyi Ouma. Of Arujo village, Kotiano sub-location. Homa Bay County. He was the stepson to Mama Millicent Award Ouma. George was also a stepson to Mama Esther Ogutu, Hilda Omolo, Mr. Maud Sotunga, Philip Onduru, Bernard Odhiambo, and late Paul Ogutu. He was the grandson to the late Mwalimu Henry Omolo Odeko, Anastasia Omolo,
Priscilla. Priska Omolo and Paulina Sunga. He was a brother to Francis Wycliffe of South Korea, Belinda Award of Kericho, Kennedy Ouma, Felix Lucas Onyango of Homa Bay, Elizabeth Akinyi, named after Mama Elizabeth of Imbo, whose George's mother, Christopher Ochieng and Mercy Tabitha. Education. Jacom started schooling at Kamasingri Primary, where he did his KCPE in 2008. In 2009, he joined Orero Boys High School in Rangwe Sub-County, Homa Bay County, and did his KCC in 2012, and joined Ananas Computer College in 2013. In the same year, he joined Egerton University in Nakuru, where he studied Bachelor of Science in Animal Management. Works experience. In May 2016 to August 2016, he conducted field attachment at Homa Bay Town Sub-County Veterinary Department, where he carried duty of parasite control in animals, milking, farmers, training, vaccination, and supervision of the work. In 2017, he carried a KCB Egerton branch duty as a manager. From March 2020 to the time of his demise, he worked at Quickmart supermarket as a sales attendant at the electronics department. Jacob was also active in politics and a member of the Green Congress of Kenya, chaired by Honorable Martin Otieno Ogindo. He had a desire of becoming a member of County Assembly of his ward in 2022, West Ward, but this would be possible because of the death. Rest in peace, my brother. Church life. George was an active member of Catholic Church of Kenya. He was baptized at the St. Pascal Ruga and joined the flock. During his lifetime, he conducted several church activities, such as dancing as a youth, reading the Bible. While in school in Orero Boys, he led the Young Christian Society, where he arranged the church programs of Asumbi Parish. Demise. On Friday, 27th November 2020, at around 10:30 p.m., the family received a strange phone call. The person who called introduced himself as a Safaricom service provider and said that he was calling from Kenyatta National Hospital. The father doubted the call, thinking that this person was a conman, but he persisted calling and calling. This made the father to be curious, and he needed to know why the man was calling. He opened up and said that George had an accident, which was a very serious one, at around 7 p.m. at Utawala, and was rushed to Bristol Park Hospital. But the condition was worse, which made him to be transferred to Kenyatta Hospital. He also asked if there was an immediate family member coming from within Nairobi. He told them if there is, he or she was supposed to report at Kenyatta National Hospital the following morning. This made them to conduct several family coming within the stated areas. Surprisingly, only one took the immediate action, who was Joanne Atieno Ochieng, George's aunt. She did as she had been directed by the father, and they took the hospital the following day. She found George fighting for his life in the ICU, but all was not well. George had bled and lost a lot of blood. At around 5:40 a.m. in the morning, in the presence of the aunt, George rested in the case. Thanks a lot to Aunt Joanne. You may not have a hard time looking for a brother among the dead in the morgue. Tracing your brother was easy, and the ward than in the mortuary. Rest in peace, brother. Ya, erokamano. Watieko, iwinjo, joruerogo. Watieko program ni, geche idhirowa. Dakubia ne ka uchiu report ka kukwayo. Kik ubwach ni noko miu thuolo. Right? Kik ubwach ni noko miu thuolo. Nitie wuon George ka, jonyuol min-gi. Ya, biuru ka, ore ka ng'eno wuotho mang'eny.
Ubedo kwa mane tap kama wise man. Ama namna gani? Yeah, it's okay with everybody. Yeah. Kwa majina naitwa Crispin Otalo. Kijaluo changu si mzuri sana. Sasa ningeomba niongee kwa lugha ya Kiswahili tafadhali. Sisi kama marafiki na wanafunzi wenza wa George tumekuja hapa kuomboleza na familia na marafiki na walio karibu hapa nyumbani. Tumetoka Nairobi, poleni sana. Kwanza ningeomba msamaha. Tumeingia kama tumechelewa, tumekuwa na shida moja mbili kwa barabara, lakini sasa hivi tumefika na tunashukuru sana kwa kutukaribisha huku. Kwa kusema maneno machache sana, George alikuwa rafiki yetu, alikuwa ndugu na alikuwa familia. Na tunasikitika sana kuona kwamba George aliweza kutuacha mapema, na ni kijana aliyekuwa na a lot of hope and a lot of dreams in his world and his life. Tulikuwa tuna support all his endeavors za kuwa mheshimiwa ama MCA huku nyumbani, na tulikuwa tumeshasema tutakuja kwamba tumpatie support yetu sisi kama marafiki zake. Kwa familia ya George, we pass our sincere condolences as friends of George, and I'm sure after this we'll be having a small discussion with the family to see whatever future we have for George and the family, and whatever plans that we already put in place we'll discuss with the family. Na tungependa sana kuambia kwamba poleni sana, na pia sisi tunasema as the Royal Fraternity we offer our sincere condolences. Asanteni sana. And this part, George alikuwa a very strong member of the young Christian youth section within our high school. Now, one of the people who was his counterpart, Valentine Kizito, would like to present something very quickly on his behalf. Thanks. Yes, I will. Secretary. Kuro George ne wan gore kwaya. To kata ne wan chuo lilo, to jomoko ne nyakiko gi base gi tena. To ne wadhira dhira. Koro Friday ka Friday wan mane wawer ga e assembly. To an nago ga bul. To George be ne wer. Koro nitie wer no kwan gi wende mang'eny ahinya. Ne wan gi wende matin. Koro be ji noseng'iyo go. Kata kapok wachako to ging'e ang'eya ni twasimama kando ya mto, haja yetu ni kuvuka ng'ambo, kuhubiri neno la Bwana, lakini sasa tufanye nini? Ona kule baharini kuna meli. So it went like that, and we sang it a lot. So I'm going to play it on my harmonica. Yes.
Erokamano ahinya. Kamwa chope ni apani koro wadwa dhi miyo jotendwa mag sirikal man kodwa ka mondo koro ochop machiegni mondo lose kodwa. Jaduong' chief ka intie machiegni kanyo bi mondo koro iwuo gi jogi. Jotelo ero ka biro. Oche wa Masindo, awinjo nuseronjo ka thuolo motamre mondo wamiu. We recognize your presence. Karibuni sana. Na kanisa makontakti ikoni familia maiko kijana matin wede welo kod osiepe mochopo. Amoso wino kwere. Hallelujah. Gininga an Kenneth Achieng, an chief mar West Canada location, kama koro waike wuoyi matin masenindo. Wachungi adek a location ka wan gi sub locations ariyo koro an gi the two serving assistant chiefs kapo kaluongo gi wan gi jodongo ma watiyo godo ma obiro mondo kukod jaduong' Peter Omolo ma iko wuode. Village elders kama utiyo gombo na ni mbele kanyo mondo jolori mbe ubiro kuyo gi jaduong' Peter. Unyalo fwaya gi kuyo nikech sa yaparo ni magazine. Aparo ni jodongo go osemoso. Abro chiwo thuolo ne the two serving assistant chiefs mondo gin bende ginyalo moso kasto abro tieko peyo. Amoso uno kweuru. Akawo thuolo ni makende. Abro fulo nyinga mokwongo an Kenneth Omondi, assistant chief mar Kotieno area mawantieni. Abro kawo thuolo ni makende mondo aduok erokamano ne jotabudho. Ago erokamano ne jodolo, welo, wede kod osiepe mochopo e dalani mondo ku kod jaduong' Peter Ouma. Ok wabi kawo thuolo mang'eny nikech sa osekethore. Akwayo manowadwa Peter Ouma gi familia mare lit to lit nimar wawito kijana matin madeber to dok owewa sechegi to gin gik matimore kamoro amora. Akwayo jodolo man ka ukonywa lemo nowadwa Peter Ouma gi familia mare. Nyasaye omed jiwo chunygi mondo gibed motegno. Kao kamano abro wacho wach achiel kende an. Abro wuoyo e wach mar COVID-19. Bet waketho chike monego bed ni waluwogi kaka nochiwgi gi sirikal kaachiel gi Ministry of Health. Wang'eyo chikegi to ok wafuatgi nikech kata kuonde mwabedego ok wabedo maber. Koro kamoro amora mwantiere watemuru luwo chikego, tuo nitie kendo neko. Kao kamano abro duoko mana thuolo ne chief marwa mondo dhi mbele. Erokamano. We chief machielo bowo. Erokamano ne kanisa
Giwelo, giwede gosiepe gi jodala en kuya ahinya kuom wito ng'ama tin. An aonge gi mang'eny, an Chief Jirani ka, Asan Chief Dominic Nyauru. Kanye wuoyi ni onge to awingi ni nyaka koni. Jaduong' na achiel kuom jodongwa mwatiyo godo kendo an ayudo ka intie. Omiyo ka kijande olal jodala kata kuneno kwa ng'eny mbele ka. Wambe wayuak mana kaka uyuak jo Kristo. Sawa sawa. Nyasach kuom Medrito, Chief nitiyo bro lando nwa weche mag office tema nitie. Omiyo nyasach kuom Medrito dala ni akwani jodolo. Awinjo ka dada cha ochwowa gi injili kabisa. Enta obet kon mane. Erokamano nyasach kuom Medmedi teko mar lando wach makare. Kao kamano Chief karibu. Erokamano nikech saa ok wabiketho kinde ahinya. Agoyo mos jaduong' Peter kuom liel miyudo. Aneno gima lit wito nyathi matin mapod ne in godo gi geno, piny ne ni kode gi geno. It is sad that he is going to his grave before he had unleashed his full potential. All his dreams, aspirations have now all gone with him into his grave. Omiagomo sahinya ni odwatimore ne sama ok ber. Ang'e ni Nyasaye biro siri kaka osesiro uno. Abro wacho weche moko ariyo adek kende mondo anyal tieko. Abro mamedo duonda e gima Assistant Chief mar Kotieno wacho. Jodala wawuru behave as if ok wang'eyo kaka piny chalo kawuono. Ji obeta as if it is normal business. Ajawacho ne ji pile programs mang'eny gi gimomiyo irito onge. Kiseyuak wuog idhi mondo iwe keto ji obed mang'eny. And wan bo kwagom nwa dhiro ji sama wabiro liel. Sheria mar liel wang'eyo, namba mowinjo bede liel wang'eyo, ilande mok ni wane ma wan kode. Omiyo wakonyre uru kwabiro kuyo gi ng'ato mose tirudo kitim other things molo bedo ka nikech ng'ama obedo buti no ikia. Kuonde mosewuothe ikia. Ng'ama oseromogo ikia. Inyalo bedo bute, iyaka you are contaminated, the following day you are sick and you meet your death before time. Omiyo wakonyre uru mondo warituru sheria mag sirikal. Adwa kwayo bende joma yudo liete, waweuru bedo gi an elaborate program, especially e seche ma wantiere godo gi. Jo kanisa umbe ukonyre wechegi. Sa ogik mandaka koro watimo gik moko dakika matin, to watieko to waiko twa. Moloyo budho ahinya, abaro na wacho wach kamaler, ni lieni nowinjo rimbai sa adek. It is almost 3 p.m. Koro ok bernwa, and okodwa ni wasiko wadhirore kod ogandawa nikech liel moyudi ni ma wan bende we are with you in this. To winjo watim mapiyo mondo wach madwa dhiye gin weche ariyo adek kende mondo atieki. Sirikal oro loud program moro matin mar universal health care. Koro sirikal thurwa ka target the most poorest family. Gibo be registered for universal health care. Jodongo time kaachiel gi nyamrerni ka gibiro dalani nigi support madwarore. Ne wasenyisogi kaka itime, ang'e ni gitime kendo giwuotho unenogi. Wach madwa dhiye wan e pik mar December holidays. Akwayo gi muolo seche gi ma nyithindo jalalnwa. Ng'ato ka ng'ato nobedo gi nyathine dute mondo mi wagow Januar waduto ka nyiri skul manyo ni pacho ngima duto gidoge skul gidhi gisom. Ok en sa mioro nyathi Homa Bay nodhi sherekea Christmas Homa Bay kata Rodi. Ka nyathi dwaro soda, ng'iewne soda madhe ot. Kanyo ma kodhiye iponi nyathi ok oduogo pacho. Omiyo wakonyre ure wechegi mondo nyithindo gieki odog skul ka gingima. Hapa nimeja wawinjo gima sirikal nyocha nowacho tarik 12. Koyaw skul, nyithindo te idware skul. Omiyo janyuol, the buck will stop with you. Ibo nyiso wanizo nyathi maonge ni eke en kanye. Omiyo ka nitie mosedhi katedo, omgi uru giduog gisom koyaw skul. Ka nitie motere tije, waomgi giduog pacho. Nikech wan chik ma wan go, kwa yudo nyathi, ti janyuoli neno kawi, tidhi nyiso sirikal kuma nyathi nitie. Wawinjore uru. Mane gima sirikal nyocha wacho, kendo niwinjo komiwago motegno, and Ogima will not relent to implement. King'e ni nyathi moro itero kia kure ni ng'ato mako bade,
this is the time mowinji kele wuoge pacho mondo rit yom school to koonge iwuon nyathi tutakukamata imin nyathi tutakushika mondo inyiswa ni nyathino ni kanye. The government want all of them back to school. Wach madhigo machielo wach Desemba mawachono kik wamor siasa. If we have to take one, let us not take one so many mabro tamo wachulo ne nyithindo school come next year. Wach madwa tieko godo nyeta wase sirikal olando ni weche mag sombe to tionge omiyo wakonyre uru ka wan gi liete wayure wechego. Ka kamano kadwa ketho sa gi kama tieke no achiwo less than 20 minutes ikonyo rumo ng'ato ka ng'ato aka. Jatabura paro ni I'm very clear. Awacho na chiwo thuolo matin ikonyo rum kila mtu aende zake. Sawa sawa. Erokamano ahinya bwana chief. Koro winjo gima sirikal wuoyo ok warodhi mabor. Waluongo jasiasa moro amora man ka mondo bi ka ng'wech mondo dhinwa kamoro mondo watie gini kaka jaduong' chief owachono. Jasiasa moro amora mane iye ka wamiyi thuolo ni. Ka onge ichano ka jaduong' ochung' biro ka ni en achiel kuom josiasa aneno ka jaduong' biro kochung' ka kendo akwaye mana kaka obiro no ni en mondo otel no arambeni mapiyo piyo mana kaka jaduong' chief owachono mapiyo piyo to watie gini to wadwa wakan wuoyi to walero chapter kaka chief owacho. Karibu kabisa jaduong' Nyandege ka wane gini ka na data ni ichak solo gini ne mafuta gini ne weche. Erokamano ne jatagodho ano kan Nyandege ano nyuka binge Nyandege ni etoka Quran wan josiasa adek akiano watim nang'o wachane gimidwa wachono. Mokwongo daher mar nyisou ni an Peter Odero Nyambok achung' kaendi kaka ng'ano ma tiyo ne jasiasa matiyone kama wantiere ni en Kotieno. Wan gi Kotieno Katuma to gi Kanyabala. Wan gi locations adek. Wan gi locations adek. Kochakore higa 74 John Otega nochung' koa west. Ombulu noweye to kendo ombulu osebedo ka weye ji kamano. Awacho ni esachegi to piny oloko ka wan gi Faith Nyasego ma bende dwaro kom od bura. Wan ni bende parie uru wachno. Erokamano jaduong' mondo mina jaduong' amito kawo gini solo pesa wach siasa wae. Erokamano jothurwa ok wadwa go siasa ma jasiasa chung' ne ng'a ochung' ne Isaya Ogwe madwaro gavana in George Miyare dwaro MP Homa Bay Town. Koro usewinjo bwana chief ijowa ji ariyogi ochung' ne Miyare dwaro MP Homa Bay Town, ochung' ne Isaya Ogwe governor to be mar Homa Bay County. Erokamano. To agiuru gimoro aparo gima ne gioru to kuketnwa ka. Isaya kel pesa ne pesa ng'eny wa county. Erokamano. Koro Isaya nyaki wuoyi kendo. Erokamano ne kanisa maber mar Catholic kuom nyasi maber musetayo mar neno ni osiepna ni utimo nyasi maber. Erokamano. Abiro ka mondo akel kuyo mara makende. George ni nena ng'ama osiepna ahinya, ne wasomo kode mana kaka jomoko bende osebiro kendo oketo rambirambi mare makende. Ewuotho big team mana kaka ung'eyo ni George ni ne jasiasa, wan gi osiepegi mang'eny manie iye ka to nikech koro thuolo
chuok. Adwa mondo wach kama kechuane ichuny Kanyadaka. Ana wuok Kasipul. To wan kaka Great Kasipul, Great Karachuonyo wasetiegni 10. An kang'iyo gini mos jodalawa, wang' onego ber kukelo gini ka e chuny Kanyadaka. Uyie? Erokamano uyie? Ko kamano to nikech thuolo thin, agombo mondo awachi ni telo ber kirito. Omiyo Isaya Kugwe en wuod dala ka, en wuod pacho ka. Ber ka wariwore lwedo te, wadwa telo ka. Erokamano Isaya dwaro gavana, wadwaro solo mare eroket kanyo. Kik wabi kanu wabiro wago siasa. Wasolo. Ok dang' ibi wach Isaya to kata siling' ok imiyowa. Erokamano. Amitos dhi mbele. Nyasaye ber. Seche duto. Kendo mane kite doge. Jo jakom. Ne merwa opuonjo. Idwaro ang'o? Kono ni nyingi ng'a idwaro kom mane? Asi wacho ni iwaro ang'o? Kamano kigoyo sarambe. Erokamano. Ema wacho niya. Wach nyingi. An nyinga Brandon Chuchu. Wuod japuonj Chuchu. Ero. Former iluongo nang'o? Aya ne. Koro sasa. Koro wacho niya. Miare no se biro ka. Ne. Wakata sa. Jabudu amito dhi mbele. Erokamano. Unjawa. Nyandege wache matin. Erokamano uru. Ani luonga iluongo Nyandege. Abiro ka mondo ago pole nosiepna chalre. Ande awinjo ka ji opedho nyanjgi e chiro matin mwayudo kani. Ato kawuono kana pedh mara kech piny omaka marach. Gima adwa wacho en ni an ung'e ni a support jakom to bende a support member matiyo sani. Koro ka jomoko wacho mag-gi ato maga wacho kamano tawegi kanyo nikech sa. Gima adwa wacho momiyo ok abi wacho wach jasiasa moro ka nikech Mheshimiwa Kaluma nyocha miya nachung'ne BBI e Ouma Bay constituency ka. Koro an kabiro kata wach BBI ema wacho. Omiyo nyocha wacho ni kik wagalre ni ji biro go kura ni BBI, nyocha uneno gimotimore Mombasa. So nyaka wach ne ji ni ka BBI obiro wagoyo uru kanyakla, andaparo ni ka wan ka wabiro bedo wuotho kuom jowa man ka mondo mi wamigi copies mibiro miwa and mondo wami wang'e ni sama sa ogik to kune mwabiro chimo mondo wago kura ni BBI. An mane malando sani nikech ka chira go siasa talando BBI ang na changanyikiwa kabisa. So wan gi jowa moko mabende watiyo go tijna keni be gin ka jowa mochung' ne wards wa kani nitie ka gionge taparo ni nitie jomochung' ne wards to gi an achung' negi e constituency wabiro wuotho kuomu sama sa ber. Nyasaye ogwedhwa. An gi mara nasegolo kik awuotho kagol. Erokamano. Achako agolo machielo binge. Erokamano. Pawo negi 1000. Erokamano. Odwaro ji ainago wich maler kamano. Aya. Okonwa ni usewinjo gima wachi. An gima chunga ka en mana choko gini. Ogo siasa. Siasa tang'iyo ni biro, BBI biro. To bende erokamano. Ng'ama chielo manigo. Keloru pesa. Ang'eyo ni kidhi e liel, samidhi e liel machalo kama nyalo ni nyaka ibedi gi gimoro e fukuni. Koro odwaro mondo watime piyo piyo mondo watieke. To sama jogo biro no, siasa biro matek. Iwinjo ni jomoko idho to jomoko timo ang'o? Lor. Jomoko idho, jomoko ang'o? Lor. Joma biro idho chakuru chon, joma biro lor, loruru mos, ngechu biro daraja ma lor e yot. Erokamano. Jaduong' chalo joma biro iwito wuodi manyiluongo ni honorable. Nyathi matin molal mwakien dobiro nade 2022. Erokamano wuodi Nyandege.
Ndege 300. Mano be wuod kan. Jodala mano japuonjo Odhiambo Siyo. Odhiambo Siyo yando temo siasa. Atimo mos, pod aduogo. Erokamano. Jaduchalo konyi ber mbele ka mondo osiepe gi mosi to gineno wakae ka konyi ber go mbele kae ma jaduchalo no biro ywak ko kan ka timoso nwago to ibigine itere mabor ambe ko nyaka lu bange luoro bange ka ninge kati tere no ambe nyaka dim na ire ko jaduchalo mana moseuru tubiro ira ka mamluki imose ta sanitize ere gine mamluki erokamano magadi erokamano biura biya erokamano roa omera ni bebiro ka erokamano fwanya kikumos chale jite kisanitize to ber erokamano kela erokamano ora erokamano ahinya erokamano japuonj erokamano Pamela Ngira erokamano erokamano mine nyalo erokamano Edwin erokamano ng'at ruoth